Tieno nyinga Lydia Okello. Lit kod kuyo kwa kanyuola mar Austin Ogolla ma en laktar manyo kwany ringre mare e bath apaya ma Kangundo Road kowito ngimane kinde machuok kende bang' wuok e tich. Report mar bero mar ringre mare bende ok oyudo maler gima okelo tho mar Austin. Jafo mara Cynthia Onyango ndiere kod ler. E kar kano ringre ma City buore Nairobi, obedo kuyo kod lit ne anyuola mar Austin Ogolla, rawera mayande ka orwako gudu dwe mar 8 higa mokalo bang' yudo lony mar thieth modok korka weche nonro mag laboratory kata laboratory technology. Bang' yudo tich kendo tiyo kuom jumbe 2 kende, Austin ma jahigni 28 nyo kwany ringre e bath apaya ma Kangundo Road ka owito ngimane kendo dende onge kod ranyisi moro amora mar hinyruok. Mano nyo obedo mana thuolo machuok kende bang' Austin wuok e tich mane obete otieno tulu. Pamela Tieno ma en min Austin e kinde yango ringre mare gi lit mar miyo wacho ni Austin yande kowuoyo godo e wach lo moro manyo dwaro ni orangne wachne, mak mana ni kano chopo chieng' Jumapil e kinde mane entie od lamo nyo yudo simo ni Austin okwany ringre mare bath apaya kowito ngimane. Aloso kode chieng' nyongesa kar sa bich 4 ka madhi 6 emowuoye kode kupenya ni mama to nade kothogo gweng'wa takone ni oyo kawuono to kochwe kaka nyocho chwe tich adek cha nyaka kawuono pok ochako chwe to okona ni to puothwa cha inyalo pure nang'o. Akoni to dong nasikoni ni odera ko jowi biro puro no to odera na wuoyo go to odera dwaro pesa. Wadgi Austin Peter Ogolla wacho ni nyogi wuoyo midhiambo mangeso kendo Austin ne ni kare magipango chenro ni gidhi nenore gi owadgi chieng' Jumapil manyo kwanye kotho. Saturday kodhi tich okana dhi tich. Ko indhi gotieno ni asa ko indhi ti karo wuoyo kiny Sunday kiny nabi odu kono. Nabi koru kono obudh matin. Kane gik nyoro Sunday kako sim to nayudo ka simbe ni off. Gichuny mokuyo, min Austin oywago Austin mowacho ni ema ne en geno mar ode kendo no geno ni dhi loko ngimane bang' chandore kopuonje mbalariany ka wuon mare wacho ni nyathineno ok en ng'ama tiyo kod yedhe mamero ji madiwach ni ponono ema nokelo tho mare. Ota onge go nyathina ni nyuko na ni merwa kati onge ot kama chanda deo kiki ng'ime ki jogo abiro gero ni ot kendo adwa gero ni ot mapok none gweng'ni koro akia kama dwa chomo ot man go bendo ti timna ng'onyo thina pitara nyathina. Osino sebedo ng'ama onge wach gi ng'ato ng'ama ng'ato wuoyo go ko bora no ng'eyi oko kadhi gimora mora mobilo mni kongo kiang'o kobil. E nonro marwa, Austin nyowuok e tich e kar thieth ma Umoja 3 kar saa 2 kod dakika 15 kowuotho dok ot machiegni gi kama otie. Kar saa 5 kod dakika 40 obila mag tesend obila ma Molem oyudo simo manyiso gi ni okwany ringre rawera moro e genga paya ma Kangundo kowito ngimane. Bang' chopo kendo yango chal mar ringre mare ma nonro mar obila oyango ni ne onge kod kit adhola moro amora. Ringre mare okaw kendo chwale kar kano ringre ma City. Lipot mar jatim bero oyango ni ringre mar Austin ni kod ranyisi mar buok mar remo e achiel kuom ler madongo mak mana ni ok en gima duong' manyalo kelo tho. Ka kuom mano, nyirni mag dende moting'o remo, chiemb iye, bath chunye kod nyarogno okaw ma idhi timne nonro matut mar fwenyo kaponi nitie gimachielo manyo kelo tho mare. Anyuola kod osiepe okwayo ler kod adiera ewi nonro mar ng'eyo gima okelo tho mar Austin Ogolla. Ang'o manyalo timo ng'ama ngima manie tich ma daktari in a short period within 25 makata some people neno ka en active e Facebook okinyi ko gino okane akwayo ni kaber to nikech sirikal lwedo maduong' onyalo konyowa further investigation. Austin was a good friend of mine, very close friend of mine, and it's unfortunate tumepoteza Austin kwa njia yenye haiaminiki. Ani kaka dwa dhi chiemo, kaka dwa dhi puro, aonge geno no rumo. Daktari onindo.
Matin ne seche 24 bang' min Austin wuoyo kod Austin kendo gigoyo mbaka e chal mar puothgi. Simo mar tho mare pod kelo penjo mathoth ni to en nade mar ng'atno mane owuok e tich saa 2 okinyi iyudo ka otho saa 6 mar odiechieng', to en ang'o madikel tho mare? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.